Mas chemoko tudore kata riwore obed kod kuonde somo mago mag primary high school kachiel kod kuonde tiegruok mamalo mano no tiegra were wirach mano mar tiyo kod yedhe mamero ji kata bedo ni nyaka sani koro ageni seyo mathoth biro bedo ne dine na kada ni ang'o miyo koro na kada ridonwa wane weche gi mag math mosebedo kwa metho kumoro amora mwadwaro sasa ya mabende wadwaro. Ero kamano Joyce. Nitie tudruok madhi mbele e kind nakada gi sikunde gi Ministry of Education. Kata mana survey nono mane watimo e mbalariany go no watime kwa tudore gi mbalariany go duto e Kenya mangima. Nitie tudruok matimore gi secondary schools ma kata sama wa release report gi mwagolo report gi ne piny wagolo gi kwa tudore gi mbalariany, Ministry of Education, ji duto nikech ok en tiji ng'ata achiel. Kiwe ne ng'ata achiel to samoro do barindas omiyo wamedo tudore pod wabiro medo tudore kendo survey gi wagolo gi ga bang' kinde machuok mogik ncho tim higa 2024 pod wadhi timo moro kata mana higa manyien mondo wang'i ni gin kata mana kit kong'o mage ma nyithindo gi madho kech kong'o to chal ne koro riwo ji te en noro ma kitimo tudruok chakre Mombasa nyaka piny mwalo kaluo kata dhi mana nya winjo report moro ni nyaka pinje mayande kuonde mayande ok madhi e gigi koro kaka koro Isiolo gini Marsabit piny Wajir gi Mandera kama jo mok jo Kristo nitie mibe sani koro ji odonje weche gi mana motegno chuth to nikech weche mag stigma gi sama ng'ato ose tuo koro osegoyo nikech weche mag math gi koro nikech stigma ok onyal dhi e thieth e county no koro rengo duogo kata Nairobi kama oyud thieth nikech ofil ni konene kucho ni nyo tiyo gi kong'o to mano ok ber. Omiyo nonro nyaka watim, nyaka watude gi joma nyaka watude gote Ministry of Health. It's gimoro sirikal kani a whole of government approach. Ni kidienje duto mag sirikal nyaka tudre weche duto, obed climate change, obed weche mag HIV, obed weche mag somo, obed weche mag math gi duto nyaka watude. Omiyo mano timore pod wabiro medo time kaka migawo ma dili gi weche mag math gi mondo mi waneni gini ochopo kare. Adwa na wach kendo ni ma gin policy. Wachalo jomo obolo kidi bungu mondo koro ji ogo mbaka. Policy and policy o set the tone wa wach gi kizungu kamano mondo winjre malong'o. Omiyo ka koro kiny sirikal dwa propose ni walok chik kama to policy manyo waketo nyoro cha manyo bedo launch gi jatend migawo mar Kipchumba Murkomen koro telonwa mwatiyo go mar loso chike bunge parliament obed senate kata national assembly koro tiyo gi policy no wa propose kwa se lieko to koro watimo public participation kaka katiba dware cha so that weche mabeyo mwawacho gi kata pingo mwapingo piny manyoru ji omutni kabisa oidwa tamo madho kong'o koro karibro nyewe kanyo ok nyewe supermarket ok nyal nyewe apenje school te use kong'o nango school yudhi somo koso yudhi ngeni stage mar youth ni wadwa Annington youth ni chakre higa 18 nyaka 35 bed gi nyathini machiegni okadhe olalo no kochopo higa 35 koro en dhano ma koro nyalo timo gigene an kipenja kata kipacha maiye mok ma to koro mar migapo mar nakada anyalo kata wacho ni wachori gidi jaka higa 35 ma koro gato pacho tegno moro koro onyalo timo gik modwaro but in a nutshell awacho ni tudruok ber mbaka nyaka go okene ka chero mwacho ka ni ni mbaka oromo nyaka warome mbaka be nyaka romwa mama wakony oganda wa weche mag kong'o gi kiwuotho e estate kaka wuono use kamoro amora ang'eni biro penjo kanyo mar counterfeit kong'o mabandia ng'eny ere kaka ukedo kode kong'o mabandia ahinya to mago maseche moko rawere yude nengo mani piny mano bende makoro ketho nyaka chala mano mar ngimagi iluongo ni rwata ndalo moko nitie osiptal moro mane kana ng'eyo chon norateng' nodhi chol kama odhi omadho sachet kama koro olokore malanda penje to wadwa iblich kare kong'o motimo dende kamacha gin moko ma bechgi yot gi makineno kaka wang'o kata dho ng'ato iol magara ko oli chai to ok inyal madho chai wang'o dhogi maonge kaka inyalo timo counterfeit kong'o mang'eny ne use e soto mwawacho gi watemo deal go gi gin kong'o ma bandia gine magi ketho ngima ji mogik ahinya
omiyo counterfeit crackdown pod wadhi timo. Ji dhi ywak, ang'eni ywak to koro nitie. Ji oywagi to wareso ngima. Nyiche wan, wik mokadho nyiche wan kamoro ni Kerio Valley. Wan gi twak moko ni jokwala usalama. Mwadhi kotelnwa gi jatend migao marwa, PS marwa, gi the entire administration. Ngao. Kerio Valley onyiswa ni yudo chak, kong'o yot malo yudo chak midwa tedo go chai. Nikech mabandia mawuok nyaka piny jirani ma Uganda kocha. Odonjo kacha gi Trans Nzoia. Omiyo sani koro Kitale kidhiye ema koro matho timenewa. Nikech mayot gi. Border enforcement alwora wa kacha gi kiewo mag jo Uganda kata kidhi Namanga ka weche timore madongo. Nitie panya routes moko magik moko kadho go magalagala. To kata iwa kae ni tinde kong'o kaka ne madam osewacho ni tinde ng'ata kata nyalo loso kong'o. Ochoko machine moko achiel ariyo adek kama to keto to nto selose en koro tikia gimo lose go keno tinga no kanye mang nikete ethanol ndalo moko dong kong'o nego ji loko ji muofu koro koseketho ngimwa ni koro nyodwa ni omiwa freedom to ber katiba wen katiba malach gi weche mag ratiro mag oganda to nyaka wa balance ni ratiro mag oganda gi ngima mar dhano en gima important. Productive age marwa en 18 to 35. Mane kama ng'ato nie gi teko monya kata timo. Sani sirikal okelo gik mabeyo mag affordable housing mondo ji odhi oti. Climate works ji odhi oti. Tiang' ni tina de ka koro kichiew gokinyi kar madho chai kata madho nyuka. To ikaw gi chiole dendi koro kata teko michungo malo. Aya ng'eni pod intiere